Onge gimoro. Saa zingine utaona tu ole, hakuna kitu. Eh, to mora maber nikech wuonega gi bose nyalo wach. Inanifurahisha vizuri, manake hawa baba zangu pia tayari walihubiri neno. Injili ok en piem. Injili sio mabishano, Kamano. Eh, ok en piem ni koro wadwa nene sio mabishano ya kwamba sasa tunataka kumuona kata ni koro na chandra matek wuod yala ni wuod yala lo yale ka. Ati ya kwamba wacha nisumbukane kwa nguvu, manake mwana wa Yala alihubiri hapa. Ni ambi koro aket ni adwa nyono piny. Mimi pia niseme nataka kukanyaga chini. Hallelujah. Haleluya. Som koda Mathayo. Soma nami kitabu cha Mathayo 6 matindo 33. 6 aya yake ndogo 33. Ondike Muma niya Imeandikwa kwa agano ya kuwa e chakruok kisomo chakruok ukisoma hapo mwanzo ni kar chakruok Nyasaye nochweyo polo gi piny. Ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Piny ne onge gimoro. Ulimwengu hakukuwemo na kitu, To Roho mar Nyasaye ne budho na Roho wa Mungu alikuwa akitulia ewi pige juu ya maji mag ataro. Ya bahari. To wes 3 wacho ni eka Nyasaye nowacho Na nambari hata mstari wa 3 inasema ndipo Mungu akasema ni ler mondo obedie ya kwamba kuwe na nuru, eka ler nobet. Ndipo kukawa na nuru. Hallelujah. Amen. Wach mondo nawach kuom wachno Jambo ambalo nataka niseme kuhusu hilo neno, Ndiko no wacho ni Roho ne budho. Andiko hiyo inasema ya kwamba Roho alikuwa akitulia. Roho budho karito ang'o? Roho alikuwa anatulia akingoja nini? Roho rito wach. Roho alikuwa akiongoja neno, To ok orit weche awecha. Na aongoji maneno tu, Orito mana wach Nyasaye kende. Anaongojea neno la Mungu tu, Emoa malo to siro. Ndipo anainuka juu na Ah, kuhimiza. hallelujah. Haleluya. Roho ne budho. Roho alikuwa akitulia, To Roho budho nang'o? Na Roho anatulia kwa nini? An apenjora ni tang'o momiyo Roho budho? Mimi niliuliza kwa nini alikuwa akitulia Ewi pige. Juu ya maji. Roho budho rito wach. Roho anatulia, anangoja neno. Roho nyalo budho abudha. Roho anaweza kutulia tu, Orito wach. Anaongoja neno, To ok orit wach awacha. Na aongoji neno tu. Hallelujah. Haleluya. Ok orit. Kendo jatich Nyasaye Nyasaye ogwedhi. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Hallelujah. Haleluya. Ipuonjo weche moko ka go sa onyango maber. Ulifundisha maneno zingine mchana vyema. Roho ok rit arita weche awecha. Roho aongoji maneno hivi hivi. Roho rito wach Nyasaye. Roho anangoja neno la Mungu. Kendo adwa nakoni ni Roho ema timo hono. Nataka nikuambie Roho ndiyo hutenda miujiza To ok ding'e. Na huwezi ukajua. Hallelujah. Haleluya. Kendo en emomiyo Yesu duong'. Yeye ndiye anapatia Yesu utukufu. Hallelujah. Haleluya. Nyasaye mineno ni be miyo Yesu duong'. Mungu ambaye unamuona pia anapatia Yesu utukufu. Yes. To ok inyal ng'eyo. Na huwezi ukajua. Koro Roho rito wach. Sasa Roho anangoja neno. To inyalo bedo kama weche michoko samnana. Unaweza keti hapa lakini maneno ndio umezikusanya. To wach Nyasaye to onge e chunyi kata achiel. Na neno la Mungu alimo moyoni mwako hata moja. Ma Roho nyalo siro. Ambapo Roho anaweza akaimiza. Hallelujah. Haleluya. Wasomi ne Muma cha. Tusome ile agano. Nikech adwa gero agera piny ruoth matin. Nataka tu kuhimiza ufalme kidogo. Piny ruoth ema adwa wuoye. Ufalme ndio nataka kunenea. E odhiambo masani ba awach mana thecha thecha. Jioni ya ile pia nilisema nataka tu kusema. Sa Kidogo. ba aneno ka osesudo. Manake naona saa tena umeenda. Koro an ok adwa chandora kodi. Sitaki kusumbukana nawe. An awuoyo awuoya. Mimi nanena tu. Yesu paki. Anasema Ana jasomo nitie. Msomaji yuko. Nitie. Haya. Wacho niya, Yes. dwaruru mokwongo pinyruodhe gi wachne makare, eka mago duto nomednu. Hallelujah. Amen. Mano Yesu wuoyo. Huyo Yesu ananena, Owacho ni dwaruru mokwongo pinyruodhe anasema tafuteni ya kwanza ufalme wake gi wachne makare. na neno lake iliyo sahihi. Roho temo dayowa. Na Roho alikuwa anajaribu kutuvutia. Kendo kipuonjo kamano kik iwe ni puonjo mar oyuma. Wakifundisha hivyo, usije ukadhani ya kwamba walikuwa wanafundisha mzaha. Idwa ni warruok obidhre kuom ng'ato. Wanataka wokovu ilainike kwa mtu, Mano emomiyo roho dhi ma donj nyaka kuonde miparo ni ok dodonji. ndipo Roho anaingia mpaka sehemu ambapo unadhani haiwezi akaingia, Nikech nitie gol. manake kunaye goli. Yesu paki. Bwana asifiwe. Nitie gol Kunaye goli mondiki e muma ambayo imeandikwa kwa agano mar jo-Efeso ang'wen kwan matindo apar kod adek. ya Efeso 4 aya yake ndogo 13. Ni nyaka waduto wachopie rapor mogik ma en Kristo. Lazima sisi wote tufike katika upimo wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Tiende ni Kristo onego dagi. Ni kumaanisha Kristo anapaswa kuishi ndani yako. Kristo onego dagi. Kristo anapaswa kuishi ndani yako. Ma Paul wacho ne jo-Kolosai niya, Paulo anaambia Wakolosai ya kwamba Adwa ni mondo ung'e wachno manoum. nataka mjue lile neno ambalo To lilifunikwa koro ele na sasa limefunuliwa, ni Kristo odak e iu. ya kwamba Kristo anaishi ndani yenu. Mano e rapor mogik. Hiyo ndio kipimo cha mwisho. Tiende ni haleluya. Haleluya. Nyasaye Mungu, nitie gima Nyasaye ne dwaro. kuna jambo ambalo Mungu alikuwa anahitaji. Nyasaye ne dwaro niya, Mungu alikuwa anataka ya kuwa odagi e polo aishi mbinguni to oti piny na afanye chini kokalo kuom dhano. kupitia binadamu. Haleluya. Eh. Amen. Ah. Erokamano. Koro ka Yesu biro Sasa Yesu alipokuja to Mathayo ang'wen wes apar kod abiriyo na Mathayo ma ok adwa nosom isomo mana pinyruodh cha. Owacho ni e ndalogo Yesu nochako yalo Anasema wakati huo Yesu alianza kuhubiri, to noyalo ni lokreuru alikuwa akihubiri ya kwamba mugairi, nikech pinyruoth manake ufalme osesudo machiegni. umesonga karibu. Yesu nokelo gimiluongo ni pinyruoth. Yesu alileta kiitwacho ufalme. Ting' badi ni Yesu. Inua mikono kwa Yesu. An awacho ni abiro thecha athecha. Mimi nilisema nitasema tu kidogo. Pinyruoth ema wuoye. Ufalme ndio nanenea Gima nokelo Yesu. kilicholeta Yesu. Yesu ne ok obiro ni mondo walos dinde madongo. Yesu hakukuja kwamba tutengeneze madhehebu makubwa. Bende lengo mar Yesu ne ok en ni mondo olos religion moro miluongo ni Christianity. Tena lengo ya Yesu haikuwa ati ya kwamba itengenezwe kikao fulani ambacho Gima nokelo iluongo ni pinyruoth. kilichomleta inaitwa ufalme. Haleluya. Haleluya. To pinyruodheno chalo nade? Na ufalme wake huo unafananaje? Nitie kaka ondike gi kaka ochalo. Kuna vile imeandikwa na jinsi unavyofanana To gi kodonjo kuom achieng' kagunga kama. na jinsi akiingia kwa mtu kama mimi hivi, To ere kaka pinyruodhno onego chal koda? ni jinsi gani huo ufalme unafaa ufanane nami? Amen. Ne ok obiro ni mondo walos alosa kuonde lemo madongo kia matindo machalo nade. Hakukuja tutengeneze mahali pa kuabudu, mahali madhehebu makubwa makubwa. Nyasaye ne biro to dak koda. Mungu alikuwa anakuja anaishi To nawe dak kodi. na anaishi nawe, Koro ichal gi Kristo. ufanane na Kristo. Kristo ni e iyi. Kristo yu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Erokamano. Mano e pinyruoth. Hiyo ndio ufalme. Duong' odog ni Nyasaye. Nwaene muma. Rudia tena hiyo agano, Nwanwa muma no jalweny. Wabiro mana ting'o badwa ne Yesu Ruoth. rudia tu hiyo agano, tutainua tu mkono kwa Yesu Duong' mfalme. odog ni Odhiambo ok adwa chandra gi weche mang'eny. Jioni sitaki kusumbukana na maneno mengi. Pinyruodhi Be niyudo pinyruoth? Kweli ulipata ufalme wachne makare. Koso niyudo ang'o? ama ulipata nini? Wan gi moyudo lemo Kunaye wale ambao wamepata kuomba to ok oyudo pinyruoth. na hawajapata ufalme. Haleluya. Haleluya. Pinyruoth opogore gi lemo. Ufalme ni tofauti na maombi. Kendo pinyruoth ok nyal pim gi dindewa ma wan go. Na tena ufalme hauwezi ukalinganishwa na dhehebu ambayo tuko naye. Pinyruoth, Ufalme, haleluya. haleluya. Pinyruoth chalo nade? Ufalme unafananaje? Adwa napime matin. Nataka niilinganishe kidogo. Pinyruoth chalo kama. Ufalme unafanana, Dede pinyruoth chalo kama. ufalme unafanana hivi. Wasungu nobiro Wazungu walikuja to kawo pingwani. wakachukua ufalme wetu. Gima kisungu luongo ni colonize. Colonization. Kile inaitwa ile mambo ambayo inaitwa ukoloni. To sama ne wasungu biro, Wakati wazungu walikuja, nitie gik mane gibiro go kuna vitu ambavyo walikuja naye miluongo ni pinyruodhgi. ambayo inaitwa ufalme wao. Mokwongo ne gikelo rwakruokgi. Ya kwanza walileta kuvaa kwao, Yani pinyruoth ka pinyruoth nyaka loki ni kumaanisha kila ufalme lazima ubadilike. mokel kaka irwakori. Ilibadilisha jinsi unavaa. Jo British nobiro momiyo ng'ato ka ng'ato kata idhi mana Amerka kata idhi mana oh, haleluya. To ne gikelo rwakruok mar sut mitwego tai. Walileta kuvaa ile ya suti ambayo tai hufungwa. Mano pinyruodhgi. Hiyo ni ufalme wao. Ochola. Amen. Pinyruoth kodonjo to nyaka oloki. Ufalme ukiingia lazima ukubadilishe. Ma ok oloki ni ok pinyruoth. Isipo kubadilisha hiyo sio ufalme. Adwa ni wawinjre awinja maber Yesu wabiro lamo. Nataka tuelewane Yesu. Japuonj tutaomba. nitiere. Mwalimu yuko. Kendo ne, Ona, dwa ni winj maber. inatakikana usikie vizuri. Wach Nyasaye obedo e okange adek. Neno la Mungu inaenda kwa hatua tatu. Ondike e rapar mar chik 28 Imeandikwa kwa Kumbukumbu la Torati 28. ni kendo nobedni Na tena itakuwa kwako kichiko iti mar winjo ukitega sikio kusikia duond Jehova Nyasachi sauti ya mar winjo kendo rito ya kusikia tena kutunza gi timo. na kutenda. Tiende wach miwinjo irito. Ni kumaanisha neno ambalo umesikia unalinda. Irito ma kata lweny biro to wach miwinjo no inyonrie ichung'ie. Unailinda hata kama vita imekuja. Onge gima witi. Unakanyagana, umesimamia kuna Mane kobedo wach Nyasaye. hiyo ndipo inakuwa neno la Mungu. Kati be wawinjo kanyo. Elewana? Wating'e bado ni Yesu. Awacho ni pinyruoth ka pinyruoth. Nilisema kila ufalme Ka en pinyruoth mar British kama ni ufalme wa British odonjo Kenya ka jaduong' wuora wuon Othil ikaingia hapa Kenya, baba yangu to kelo lokruok akaleta mabadiliko, rwakruok kaka irwakruok. kuvaa vile watu wanavaa. Tiende ni pinyruoth nyaka loki Ni kumaanisha ufalme lazima ukubadilishe, Motimi gi rwakruoge. ikufanye na kuvaa kwake. Haleluya. Haleluya! Pinyruoth kodonjo Ufalme ukiingia to puonji dhoge. inakufundisha lugha yake, Opuonji dhoge. inakufundisha lugha yake. British kodonjo ka Walipoingia hapa watu wa British to ketowa giwacho kisungu. wakatuweka na kusema Kizungu. Kata nyathi odhi sikul Hata mtoto akienda shule to somo mana dhoggi. anasoma lugha yao, Pod osomo nyaka bado kawuono. anasoma mpaka leo. Haleluya. Haleluya! Nikech pinyruodhno tiyo. Manake hiyo ufalme unatenda kazi. Mano dwa nanyisi kaka pinyruoth chalo. Nataka nikueleza jinsi ufalme unafanana. Haleluya. Haleluya! Pinyruoth nyaka iwach dhoge. Ufalme lazima useme lugha yake. Koro ing'e ni pinyruodh polo kodonjo kuomi Sasa unajua ufalme wa mbingu ukiingia kwako, Kapok ibom, kama hujanena pinyruodhno pok oloki. hiyo ufalme hujakubadilisha, Ah, pok oloki. haijakubadilisha. to nyaka irwakri kaka en. Lazima ujivike jinsi alivyo. Haleluya. Haleluya! Ma Yesu lero ne Nikodemo. Ambaye Yesu anaeleza Nikodemo, Nyaka nyuoli nyuol manyien lazima uzaliwe kuzaliwa upya mondo idonji e pinyruodh polo. ili uingie kwa ufalme wa mbingu. Niyudo ang'o? Ulipata nini? Ma gino tami dhoge pod pod dho polo pod otami. Hii kitu imekushinda, bado lugha ya mbingu imekushinda. Niyudo ang'o? Ulipata nini? Ma pok irwakori gi Kristo. Hujajivaa na Kristo Michalo gi Kristo. ukafanana na Kristo. Ma kata kiwuotho to in Kristo. Hata ukitembea wewe ni kama Kristo. Duong' odog ne Yesu. Utakuwa Dwaruru pinyruodhe Tafuteni kwanza ufalme wake gi wachne makare na neno lake ya haki, eka mago duto nomednu. ndipo haya yote mtazidishiwa. Pinyruoth. Ufalme, Pinyruoth. ufalme. Bende iyudo pinyruoth? Kweli ulipata ufalme? Wuora nopuonjo maber nyoro. Baba yangu alifundisha Ah, vizuri jana. kawuono, Leo kawuono. Yalo nowacho niya. alisema Ni koa Nairobi gi pinyruoth akitoka Nairobi na ufalme to pinyruodh je e ojuogi na ufalme wa Kasumba momako min-gi ambaye alishika mama yake, oringo aringa gi e kor chiel wakakimbia wakatokea Hallelujah. kwenye nikech fence. gimodonjo ne opogore. Manake jambo ambalo limeingia ni tofauti, In iwuondowa ni niyudo pinyruoth na wewe unatudanganya ulipata ufalme to notimo handshake gi wasigu. na alifanya kushikana. En ok otim handshake. Yeye hawezi akafanya handshake. Hallelujah. Hallelujah. En pinyruoth ma ok tim handshake. Ni ufalme ambao usalimiani. Niyudo ang'o? Ulipata nini? Ok otim handshake. Hausalimiani na adui. Eh, hallelujah. Haleluya. Ni pinyruodhwa ni ema tinde wadong'. Hii ufalme wetu ndio siku hizi tumebaki. Nyaka gik mane wakwero ni ok wadonji. Hata vitu ambavyo tulikataa tutaingilia. Oduogo ni kuomwa. Imerudi iko kwetu. Wan joma noneno loch. Sisi ambao tuliona ushindi. Haleluya. Haleluya. Ung'e gima Yesu nokelo. Kweli mnajua jambo ambalo Yesu alileta? Osiepwa nokelo gimoro. Rafiki yetu alileta kitu. Nokelo pinyruoth. Alileta ufalme. Nokelo pinyruoth. Alileta ufalme. Ne ok okelo lemo minega. Hakuleta maombi wa mama zetu. Nokelo pinyruoth Alileta ufalme ma ok tim handshake ambaye usalimiani gi wasigu. na adui. Wasigu ringo aringa. Adui wanakimbia tu. Opore e dho nam Ametokea baharini mar Gerasi ya Gerazi. to wasigu ting'o badgi. Adui wanainua mikono. Wacho ni wuod Nyasaye Anasema mwana wa Mungu ibiro sandowa ka sa podi nang'o? kututesa kama Haleluya! Ah. En wasige mating'o badgi ka. ni adui ndio wanainua mikono. Noyudo pinyruoth. Alipata ufalme. Kawuono we wawuo godhiambo sani. Wacha tunene leo na jioni sasa. Be niyudo pinyruoth? Kweli ulipata ufalme? Mokwongo dwaruru pinyruoth. Ya kwanza tafuteni ufalme wake Ah, gi wachne makare. na neno lake iliyo njema, Eka mago duto ndipo haya yote idhi mede. mtazidishiwa. Ah, pinyruoth koyudi. Ufalme ukipatikana, Haleluya. haleluya, Ang'o madong'? nini inabaki? Ere gima dong'? Wapi jambo ambalo linabaki? Nyasaye odonjo. Mungu ameingia, Nyasaye obet kodi. Mungu amekaa nawe. Paul wacho ni ngimawa Paulo anasema maisha yetu nokaw mopandi. ilichukuliwa ikafichwa. Jatich Nyasaye, Mtumishi wa Mungu, pinyruoth ema ne ok oyudi. ufalme ndio haukupatikana. Koyud pinyruoth maber, Wakipata ufalme vizuri, haleluya, haleluya, tuoche yudowa kanye? magonjwa yanatupata wapi? Nikech ngimani Maisha yako Ne Kristo okawo Kristo alichukua to soyo akaingiza ei Nyasaye iye. ndani ya Mungu. Jachien mane Shetani gani madhi gole? ambaye anaenda kumtoa? Haleluya! Haleluya. Eh. Madhi gole iye kanyo. Ambaye anaenda kumtoa kule ndani, Nogole koro en oko. amemtoa sasa, yuko nje. Ah, ah. Hapana, Pinyruoth ema ne ok iyudo. ufalme ndio haukupata. Iyudo mana lemo. Ulipata maombi, Walemo gi nyang'ane gini. tunaomba na binti akina fulani. Ah, ah. Hapana, Agone Yesu. nashukuru Yesu. Pinyruoth chalo nade? Ufalme unafananaje? Pinyruoth. Ufalme Daudi ema ong'eye ema wuoyo kuome. Daudi ndiye anaitambua, ananena kuihusu. We alar saburi matin. Wacha niangalie Zaburi kidogo. An awuoyo mana mos Yesu wabiro lamo. Nanena tu kwa upole, tutaomba Yesu. Ah, ratego nitie wabiro lame. Ona Eh. Mungu yuko, tutamwabudu. Nikech ibiro penjori ni to matinde otimo handshake gi wasiguni. Maanake utajiuliza na huyu ambaye wakati huu anasalimiana na adui, Otimo handshake gi wasigu. anasalimiana na adui. Nikech ndiko wacho niya. Andiko inasema Ere kaka ler riwre gi mudho? ni jinsi gani nuru unaungana na Ere giza? kaka baliel riwre gi Nyasaye? Ni jinsi gani Baliel anaungana na Mungu? Ok riwre. Haiungani. Haleluya. Haleluya. Pinyruoth chalo ler. Hauwezi ukaungana. Duong' odog ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Zaburi 114. Zaburi 114. Wasomene. Tusome uone. Alero mana pinyruoth matin. Naeleza tu ufalme kidogo Mondo inone kawuono godhiamboni. ili uchunguze leo na jioni. Yesu ne ok okelo lemo. Yesu hakuleta maombi, Japuonj ne okelo pinyruoth. mfalme alileta ufalme. Ma kata ok isomo Hata kama hujasoma to iyudo pinyruoth. na umepata ufalme, Haleluya. Haleluya. Be ok seng'a moyudo pinyruoth. Adharauliwi yule ambaye Kata oyudo gimoro amepata kitu, obiro loko. atabadilisha. Kata obed gima chalo nade. Hata kama ni kitu To aina gani. pinyruodh no loka loka. Amina. Haleluya. En ok chandruok gi weche mang'eny. Hawasumbukani na maneno mengi. Pinyruoth no ema ineno Huo ufalme unaonekana kaka timore. jinsi inafanana. Agone simba erokamano. Nashukuru mfalme, Wasomene baba. tusome uone. Kane Israel owuok ei Misri, Eh, dhood Jakobo ne oa kuom ji madhum. kamano. Yuda nodoko sanctuary mare. Yes. Israel nobedo piny ruodhe. Hallelujah. Warruok Wokovu chalo gi Israel mowuok inafanana na Israeli ambayo wametoka, moa e piny Misri. ambayo wametoka kule Misri. Tema Daudi wacho niya, Ndipo Daudi anasema ka Israel nowuok, kama Israeli walitoka, Juda Juda nobedo sanctuary mare, akawa sanctuary yake, to Israel obedo piny ruodhe. Israeli akawa mfalme wake. O duong' odog ne jaler. Mungu kwa Yesu. Odhiambo ibiro dok chien e chunyi. Jioni utarudi nyuma moyoni mwako, Ipenjri ni tiyudo lemo ujiulize kama ulipata kuomba koso iyudo piny ruoth. ama ulipata ufalme. Iyudo lemo Umepata maombi koso ni iyudo ang'o? ama ulipata nini? To odhiambo kawuono Jioni ya leo wanie pap tuko kwenye ukumbi ma jaber mwema, mibidwaro ng'ama yie oidho watataka yule amepandwa na imani mawacho ni ok anyal londo piny ambaye anasema siwezi nikatembea tu to piny ruoth otama. na ufalme umenikosa. Kawuono Leo ayudo piny ruoth nataka ufalme, ema adwa dwaro. ndipo nitaitafuta. Haleluya! Piny ruoth. Mano lengo Nyasaye. Hiyo ndiyo lengo ya Mungu. Nikech kochwe piny to wacho niya, Akiumba ulimwengu anasema, ochwe dhano to wacho niya, anaumba binadamu anasema, ubed gi teko muwe na nguvu kuom le gi gik moko duto. kwa wanyama na vitu vyote. Tiende dhano nochwe ka nigi teko. Binadamu aliumbwa akiwa na nguvu, Nochwe ka en gi piny ruoth. aliumbwa akiwa na To ufalme. mae lweny manomiyo Satan obiro. Hii ndiyo vita ambayo ilifanya shetani akakuja, Mowacho e, e, e Saburi ambaye anasema kwa Zaburi 8, 8 haleluya. na Amen. Owacho niya, inasema ni to ang'o? nini? Dhano en ang'o madipare? Binadamu ni nini ili akumbukwe, Manomiyo chwe korem matin. ambaye ilifanya To akaumbwa rom gi Nyasaye. ili atoshane na Haleluya. Haleluya. Dak ne kaw malaika moro. Mbona wangechukua malaika? Tiende ni dhano nomi Ni mamlaka. kumaanisha binadamu alipewa Nomi mamlaka, teko. alipewa nguvu. Haleluya. Haleluya. Ni rach achiel Ubaya moja, ni ji mang'eny ok ong'e gol. watu wengi hawajui gol. Haleluya. Haleluya. En owe ni wach Nyasaye noyudo mondo onyuol nyathi. Anadhani neno la Mungu alipata azae mtoto. Wach Nyasaye noyudo. Neno la Mungu alipata. Ah, Iduogo dog ni Yesu. Ocholo rach achiel ni ji mang'eny kia gol. Watu wengi hawajui gol. Gol mar Nyasaye to en ang'o? Gol ya Mungu ni nini? Haleluya. Haleluya. Gol mar Nyasaye Gol ya Mungu en ni piny ruoth mane jachien oketho ili ufalme ambaye shetani mondo aliharibu. oduogi. Ili Haleluya. Mano e lengo ne. hiyo ndio lengo lake. Ok ni ka nyechal migumba ni kanyuol. Ati ya kwamba kama nilikuwa tasa Koro kinyuol to nimezaa. mano koro orumo. Sasa kama umezaa imeisha. Mano e lengo mar Nyasaye kodi. Hiyo ndio lengo ya Mungu nao. Mago gik ma Nyasaye otimo mondo ing'ego ni entie. Haleluya. Amina. Mago gik ma Nyasaye otimo mondo ing'ego ni entie. Hiyo ni vitu Mungu amefanya ili utambue ya Mago kwamba ok e lengo ma mago dang' mi Yesu odhi e bar. hiyo inaweza fanya Yesu aende kwenye bao. Mago gik matindo. Hiyo ni vitu madogo. Haleluya. Haleluya. Duogo dok ni Yesu. Haleluya. Ne, Jatich Nyasaye osomo ni amiu teko mar nyono thuonde. Mtumishi wa Mungu alisoma ya kwamba Mago nimewapa gik nguvu man ya piny kukanyaga koni. nyoka. Hiyo ni vitu ambayo iko ulimwenguni. Magi nyona nyona ka. Inakanyangwa tu. Magi nyona Hiyo nyona. inakanyangwa tu. Emomiyo pi- ti ti pi tipo Petro gi ni chango mana ji. Ndiposa kivuli ya kina Petero Kuonde inaponya mag tu watu. nyono manosetimore. Hiyo imetendeka. Nitie loch Kuna ushindi mar pinyruoth ya ufalme. Ma Nyasaye ne dwaro ni mondo otim. Mungu alitaka atende. Nikech Nyasaye en roho. Manake Mungu ni roho. En roho. Yeye ni roho. To nodwaro niya Alitaka ya kwamba orul ili atawale physical world ulimwengu. ka odak e polo Kiishi mbinguni Haleluya. orule na anaitawala koa kuom dhano. toka kwa binadamu. Dhano ma en physical. Binadamu ambaye ni To kawaida. Nyasaye tiyo kode. Mungu anafanya naye. Haleluya. Mano ema nomiyo owacho niya. Ndio maana anasema Odak kodi. anaishi nawe, Odak kodi. anaishi nawe. Haleluya. Haleluya. Ok odag e udi moger. Aishi kwa nyumba ambayo imejengwa. Emomiyo owacho ni ringri ne ema ne hekalu. Ndio maana anasema mwili wako ndio hekalu. Nyasaye dak kodi. Mungu anaishi nawe. In owuon. Wewe To mwenyewe tiyo. anafanya. Haleluya. Haleluya. Otiyo kodak koda. Anafanya akiishi nami. Emomiyo owacho niya. Ndio maana anasema Haleluya. haleluya. Pinyruoth keta mondo apuonj loch. Ufalme unaniweka nifundishe mamlaka. Apuonj loch. Nifundishe mamlaka. Jowadwa girwa ni ne ok chalo kama. Hii kitu chetu haikufanana hivi. Yesu nokelo Yesu alileta pinyruoth ufalme, ok lemo. sio maombi. Haleluya. Haleluya. Pinyruoth. Nokelo pinyruoth. Alileta ufalme. Ni Nyasaye tiyo kokalo kuoma. Mungu anatenda kupitia kwangu. Nyasaye tiyo kokalo kuomi. Mungu anatenda kupitia kwangu. Nyasaye tiyo otiye piny ka. Mungu anatenda hapa ulimwenguni. Ineno gik motimo. Wanaona vitu ambayo anatenda. Tekone ineno. Nguvu yake inaonekana. Ok nene kanye. Haionekani tu. Inene kodak kuoma. Inaonekana ikiishi. Inene kodak kuomi. Inaonekana ikiishi kwako. Haleluya. Haleluya. Ok mano e pinyruoth. Hiyo ndio ufalme Ma Yesu nodhi ne baba. ambaye Yesu aliendea msalabani. Ng'eni sama noyalo. Wakati alihubiri, Joyahudi ne nene. Wayahudi walimuona Ka ni gimoro modwa loko go loch mar Jerumi. kama ni kitu anataka kubadilisha mamlaka ya Warumi. Gin ginene Wanamuona ka gima obiro keto gi loch mar Jorumi. kana kwamba amekuja kupigana na mamlaka. Mano ne ok obiro ne. Hakukuja kwa ajili ya Nokelo loch alileta ushindi mar pinyruoth ya ufalme mar Nyasaye. ya Mungu. Haleluya. Okelo. Emmanuel. Yo mae gima lal. Mae wach magwenyore kawuono. Hiyo ndio neno ambalo inapitana leo. Emomiyo odhiambo wabiro wuoyo maber. Ndio maana jioni tutanena vizuri. Ah, japuonj wabiro lamo. Ole mwalimu, tutaomba. Haleluya. Haleluya. Ubed ng'ama pinyruoth olal. Awe mtu ambaye amepoteza ufalme. Nikech nitiere joma ne ka gimoro biro Kuna watu ambao akiona kitu inakuja, nomiye wang' mar chuny maneno. alipewa macho ya kiroho ambayo inaona Ka gimoro dwa biro kama kitu inakuja, to osenene chon. ameiona kitambo. Kawuono lojno olal. Leo hiyo mamlaka imepotea, Ma gino ok nyal ne. hiyo kitu haiwezi onekana, Gino kawuono onge. hiyo kitu leo haipo. To odhiambo ni Na jioni hili ka wabedo piny tukiketi chini, dwaro ng'ama dok e chunye nataka yule anarudi kwa To moyo, nonore owuon. anajichunguza mwenyewe. Nadiri kiwuoyo e pinyruoth. Wakinena kuhusu ufalme, To an nayudo pinyruoth. mimi nilipata To ufalme. gima wilo pinyruoth ni en ang'o? Ufalme ni nini? Haleluya. Haleluya. obiro dok mowuo gi Jehova. Atarudi anene na Jehova. Somine. Soma uone. Wacho niya, kane Israel owuok e Misri, Yes. dhood Jakobo kane oa kuom ji madhum, Yes. Juda nodoko sanctuary mare, Hallelujah. Israel nobedo pinyruodhe. Yes. Ataro noneno ma moringo. Hallelujah. Amina. Ataro Bahari. Daudi ema noneno pinyruoth. Daudi ndiye aliona ufalme. Taronga. Owacho ni ataro ogoye wang'e. Anasema bahari ikaitazama, Ataro ogoga wang'e. bahari ikatazama, Ataro ogo wang'e. bahari ikatazama. Nitie pinyruoth ma kiyudo Kuna ufalme ukipata, to lemo moko mang'eny onge. maombi mingi hakuna. Kendo ne, haleluya. Haleluya. Dwa ni ng'e kaka Yesu ne chalo. Natakikana ujue jinsi Yesu alifanana. Ebe ok olemni. Yeye pia akuombee. Nikia jatuo kia walemne. Sijui mgonjwa tu. Kaw ng'ang'oni. Chukua Dhiyo. kitanda yako. Ting' ng'ang'oni dhiyo. Godoro lako. Ok mi wang' ni pod walemoni. Haleluya. Pinyruoth. Ufalme. Ataro go wang'e. Nani magaga wang'e kama Bahari tu peke yake inatazama hivi tataro ringo na inakimbia, ataro ringo inatoweka. Yesu pak Bwana asifiwe. dumo dog ne ruoth Tukufu Yesu. Amor ga mina jaler. Nafurahi na Hallelujah. Yaye. Ruoth nochulo nengo mfalme alilipa gharama, jaber nochulo nengo ne in mwema alilipa gharama kwako. kendo iwinjo Tena unasikia, Nyasaye ok dwar ni ichal kama Mungu hataki ufanane hivyo. in wuon loch Wewe mwenye ushindi ng'ama nochulne bei uliyelipiwa gharama, garama nogoni gharama ulipigiwa moloyo garama mar jo-Kenya kuliko gharama ya Wakenya. ruoth nochuloni nengo Mfalme alikulipia gharama, remo nonego ne tek mahali gharama ni ngumu, bilionde mamilioni mar US dollar US dollar. ok nyal nyiew haleluya Ah, mane ma pod jachien tuge ndipo shetani bado ni anacheza, jachien tuge shetani anacheza, otugo anacheza, jachien tuge shetani anachezea, otugo koluwo kanye anacheza akipitia wapi? ere kamoluwo Ni wapi amepita? ok otugo Achezi. dwani ing'e piny ruoth mane yudo Inatakikana utambue ufalme ambao ulipata. ruoth nodhi e bao ok nodhi adhi e bao Mfalme alienda kwenye bao, hakuenda tu. Ochola nyoro nolero bao mar Yesu Ochola alieleza jana bao ya Yesu, an gima chapa kabisa jambo ambalo inanipa mshukoshuko sana. ka ng'ato wuoyo kuom Yesu jaler Mtu akinena kuhusu Yesu mwenye nuru, mane mawinjo kateta kama antie ndio nasikia inanitetemesha mali. awinjo kaka Ochola wuoyo kuom Yesu Nikasikia vile alinena kuhusu Yesu, sawacho ni mano nengo maduong' nikasema hiyo ni gharama kubwa. Satan biwinjo mano Shetani, unasikia hivi? haleluya bowinjo mano Kweli unasikia hivyo? Dwani ng'ise ni en adier ni Yesu nodhi e bao. Natakikana umwambie ni Ok ukweli. en miriambo. Haleluya. Be ok en wach moro ma wasungu nokel. En adier ni Yesu nodhi e bao. Kweli Yesu alienda kwenye Mondo abed jaloch. Haleluya. Rumo dogni. mano kata obed kansa hata kama ni kansa, obiro winjo ratego atasikia mwenye nguvu. agone Mesia erokamano Nashukuru mfalme, agone Mesia erokamano nashukuru mfalme. chieng' moro nadhi Sori Siku ingine nilienda Sori, ahero Roho Maler napenda Roho Mtakatifu. Jasas nogona simu Justus alinipigia simu, nitie jago moro kuna mtu fulani tiende otimo adhola kaka Ochola ne wacho cha mguu yake ina vinonda. tadhi Nikaenda, moa kadhi tayude konindo e kome maduong' kama nilipoenda nikakuta analala kwa kiti kubwa. ong'ama jamoko Ni mtu tajiri, koro ninde e kome ka analala kwa kiti yake, adhola to en go momako ma ako na kidonda ambayo imeshika huku, en adhola moa koni ni kidonda ambayo imetoka to huku, duogo mowuok koni imerudi ikatokea huku. norwako gik machalo floater gi Alivaa vitu kama flota to kudho chuoye na imedungwa na to miba en gi sikari na iko na sukari, to gino olokore adhola na hiyo imekuwa kidonda. nikech gino nonyono godo gi kudho Alikanyaga miba to tiende mar mar sukari notho kalambidhi ok winji na hiyo mguu yake ya sukari ikakufa ganzi, sasa isikii. koro gino bedo kama Sasa ikawa hivyo, moduogo tuch koni ikatobokea huku, koro tucho tiendege otucho tiendege imetoboa mguu mguu kila sehemu. adhi kama Nikaenda hivi tayudo ni ka irik nindo nikakuta kama analala. kadhi kama taneno adhondeno Nikienda hivi nikaona kidonda chake. to jachien wuoyo koda Shetani ananena, bende jachien wuoyo koda ananena ni naye. ma ing'ado ati hii inataka makia mar sukari hii ni ya sukari. ahero roho maler Napenda roho. duong' odog ne Yesu tawinjo ka roho obiro Nikasikia roho amekuja to wachona ni ya Ochola akaniambia hivi, ni adhola maneni kuom Yesu ja Nazareth kidonda ambayo ilikuwa olo mar ng'ani imeshinda ya huyu mtu. haleluya ing'e ni ka ok ioperate e roho Kama hujafanya hujafanya katika roho, inyalo dhi adhiya unaweza enda tu, inyalo dhi adhiya gi luoro unaweza enda tu na uoga mari mar jachien yako ya shetani. gi Satan Shetani en jamriambo ni muongo, kendo gik ma Nyasaye owacho vitu ambavyo Mungu amesema emoloko ataro ndiye anageuza kinyume, emobiro go gi yore ndiye anakuja naye na njia ingine. Jamriambo. Roho ng'isa ni adhola maneni kuom Yesu Roho akaniambia kidonda ambayo ilikuwa kwa Yesu Oinga adhola ma kuom ng'ani. imeshinda kidonda ambayo iko kwa huyu mtu. Nikech Yesu nogo Yesu alipigwa, nogo Alipigwa. Maka mon Jerusalem oneno. Watu wa Yerusalemu walipoona Dende oridhore olokore remo lilo. mwili wako ukachibuka ukawa damu tu. Monego no mana wang'e ng'iyo makoni. Wake walipindua nyuso zao. Ok ng'i adhola mani kuom Yesu. Hawangeona kidonda ambaye Roho ng'isa ni adhola manini kuom Yesu ohingo mani kuom ng'ani. Niambia kidonda ambaye ilikuwa kwa Yesu imeshinda ambaye iko kwa huyu mtu. Ii tabia maka maka Hallelujah. Nikaenda nikamshika. Dana chungi achunga. Nikamsimamisha tu. Chung malo. Simama juu. To nyono ga dhondeno. Anakanyaga na Amina. Hallelujah. Hallelujah. I celebrate Yesu. Na furahi shangilia kwa Yesu. Agone ruoth erokamano. Nashukuru mfalme. Agise ni nyon piny. Namwambia kanyaga To chini. nyono ga dholano. Akakanyaga na kidonda. Agone Mesia erokamano. Ruodhi ruodhi Alfa gi Omega. Mfalme Alfa na Omega. Ing'e gima Yesu nokelo. Muone kile Yesu alileta. Yesu nokelo loch. Yesu alileta ushindi. Yesu nokelo loch. Alileta ushindi. Yesu nokelo loch. Iyudo ang'o? Iyudo tamba mar lemo. Ataro mar odi pok onene. Daudi wacho ni ataro goyo wang'e. Daudi anasema ataro walicheza. Ataro ringa ringa. Wakatuweka. I. Ah, Duong' odok ni Yesu. Piny ruoth ema ji lorego. ufalme ndio watu wanashindana naye. Dhako moro nyalo yudo mataro mar kong'o nena nena. Mke mwingine anaweza pata ile bahari. Ringa ringa kende kapok olal. Anaiona tu. Then oyudo piny ruoth. Ataro no ringa ringa. Hallelujah. Ataro no ringa ringa. Bahari hiyo inakuweka tu. Ringa ringa. Unakimbia tu. Niyudo. Ulipata nini? Yudo lemo mipakigo. Ulipata maombi ambayo unasifiwa. Ipuyi ni makang'ane. Unasifiwa ya fulani. Hey, hallelujah. Chieng' moro, Siku ingine, chieng' moro. siku ingine Kijawach moro ne chanda kabisa. kuna neno lilisumbua. To kanisa madala ma kajaduong' ne wan gi jotich Nyasaye. Kanisa nyumbani ya mzee tulikuwa na watumishi wa Mungu. Kapenjo Nyasaye, Nyasaye, is it really an jatich? Nikaambia Mungu, kweli umeconfirm ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Kachiew dala na saa ochiko. Nikaamka kwangu saa 9. Wuoyo kamano, wuoyo kamano, Nikanena hivyo, nikanena hivyo. wuoyo kamano, wuoyo kamano. Nikanena hivyo, nikanena hivyo. Weche moko ne chanda mathindo thindo mag sikul fee. Kuna maneno madogo madogo ambayo ilinisumbua za karo. Wating'e bado ni Yesu. Tuinue mikono kwa Yesu. Kadhi ayudo jotich Nyasaye wuod Nyomolo. Nikapata watumishi wa Mungu. Awinjo ni uwinjo. Unasikia? Un un jotich Nyasaye hata atamora kawuono. Nyinyi ni watumishi wa Mungu na mimi nimekataa leo. Gikelo na weche giwuoyo koda. Wakaniletea maneno wakanena nami. Amba anyonora anyona. Mimi pia nimekanyagana tu. Amba anyonora anyona. Mimi pia nimekanyagana. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Yesu yud duong'. Chieng' manyicha Nyasaye otimo wachno Siku ambayo Mungu alitenda hilo neno. ma nyathi mane omiya wuoyo kamano nokawo. Mtoto ambaye alifanya ninanena hivyo akachukua. Opuonjo higa 4. Anafundisha miaka 4. Ka an kata nducha ok agol. Kama sijatoa hata hela yangu. Roho maler nobiro wuoyo koda. Roho akanena nami. To koro manyichi wuoyo ni ok in jatich Nyasaye. Wakati ulikuwa unanena wewe sio mtumishi wa Mungu. Dong koro kaw nyathino koro ipuonjo higni go te. Si mtoto amechukuliwa anafundishwa miaka Ka yote. onge gimichulo. Kama hakuna jambo ambalo unalipa. Nating'o bada kama. Nikainua mikono hivi. Awacho ni Nyasaye an dhano. Nikasema mimi ni binadamu. Kirinega. Usiniue. Kirinega. Usiniue. Awacho ni ajaricho. Nikasema mimi mwenye dhambi usiniue. Kaka Petro be noywa. Hata Petro alilia. Ka Yesu ng'ise ni kaw gogo. Kama Yesu anameambia Ibole nam. urushe To bahari. en be owacho ni otieno tulu. Na yeye pia anasema usiku Ne ok wamako gimoro. kushika kitu. Omino wach. Anabishana kwa nini? Amejicha ting'o bada wacho ni Mimi Nyasaye. pia Kirinega dhano. Hallelujah. Ka gima thin okaw motieko. Kidogo alichukua kama Liza. Agone simba erokamano. Luongo Alfa gi Omega. Namuita Alfa na Omega. Yesu ruodh ber. Yesu mfalme wa mwema. Ruoth notiyonwa. Mfalme alitufanyia. Atego nokelonwa piny ruoth. Mfalme. Iwuoyo nade kamibeti. Dwani ng'e loch mar piny ruodh polo. Duong' odok ne Yesu. Ataro mar dalani onego ng'e. Bahari ya kweli inafaa ijue. Ataro mar dalani onego ng'e. Bahari ya kweli inafaa ijue. Onego ng'e. Inafaa ijue. Kendo ne. Ona, Aye ywagruok. toka kwa kulia. Lemo moko mag ywagruok. Maombi ya kulia. Awacho ni roho siro wach Nyasaye. Osiro wach Nyasaye. Lila osiro. Ok osir kia. Haimizi maneno gani nikumbuke? Ok iwacho wach. Sema neno. To roho siro. Na roho inahimiza. Owach kama. Na neno inahimiza. Ka en tuo. Kama ni ugonjwa. Tiwacho ni ing'e nasecha. Unajua nimepona. Muriemo mag Yesu Kristo. Osechanga. To mano ema roho siro. Ok osir kia ni yawa kansa biro nega. Haimizi kansa Nyasaye itakuwa. kia ijwang'a nade. Sijui Mungu ameniacha Roho kwa nini. siro muriemo. Anahimiza machipuko. Mano kende ema kiwacho. To Satan ong'eyo ni muriemo. Machipuko. Haleluya. Wuoyo nade godhiambo ni? Unanenaje na jioni? Awinjo loch mar Kalvari. Nasikia ushindi ya Kalvari. Ruodhwa ruodh ber. Ochola an abiro yalo Kalvari. Jaber ruodh ngima. Duong' odog ne Yesu ruoth. Kinde moko nanyiero jachien. Wakati mwingine nikacheka Ka Satan wuoyo. Shetani ananena. Iwe aina gi weche. Ati unitokee na maneno. Kia nogure nochwade. Ka ok ochwad Yesu. Diyalo ang'o? Ang'o diyalo? Kane ok ochwade ere wach. Yaye. Modogne. Inyalo wacho weche moko ma ikia gimiwacho. Unaweza sema maneno ambayo hujui kitu ambayo unasema. Ikia gimiwacho. Au hujui jambo ambalo unasema. Nochuno mondo richo ne a e piny. Ilibidi ili Nochuno mondo Yesu odhi e bao. Nochuno mondo go Yesu. Haleluya. Ing'e kama loch nitie. Kwani unajua mahali kuna ushindi. Nyalo wacho weche moko manono ma roho ok sir. Unaweza sema maneno ya upuzi ambayo roho Tie wach ma roho siro. Kuna maneno ambayo roho inahimiza. Koso iparo ni sama ne ruoth odong' e bao. Unadhani wakati Yesu alibaki Gi lak ayena. wewe ulikifurahi. Nyasaye ne mor. Iparo kamano. Unadhani hivyo. Duong' odog ne Yesu ruoth. Otego ma jongima. Kamano e nengo manochulo. Hiyo ni gharama ambayo alilipa. Ni an be matiri jachien wuok go e pap adhana. Hiyo ni wakati huu shetani anatoka. Kian kainwa gi weche moko ma kia nobure nochwade. Hatutaki maneno Ka ok obur Yesu diyal ang'o? Kama Yesu angesulubishwa. Weche mag rieko mag dhano ok nobed. Maneno ya nguvu. Oseparo ni ndalo mane Yesu obiro ne ji ok som. Ji nosomo ma nigi digri gi PhD. Mago ne gilewo. Richo ne ok nyal wuok. Haleluya. Nigi duong' ratego. Amina yaye. Awinjo jachang. Nasikia mponyaji. Manuel biro chango ji. Manuel ataponya watu. Ruodhwa biro chango ji. Manuel ataponya watu. Jaber wuod Maria. Yesu ber Yesu. Joma ruodhwa nochulo nengo. Ok idong' gi dir nengo. Idong' go nang'o? Utabaki nayo kwa nini? Ruoth nochulo. Yesu alilipa. Wuon. Oh, leo. Haleluya. Oh, sitabaki nayo. Wacho ni ok adong'. Ninataka mimi nasema sibaki nayo. Ok adong' go. Sibaki nayo. Ok adong' gi dir nengo. Sibaki na gharama deni. Ok adong' gi dir nengo. Sibaki na deni Mar jachien. ya shetani. Ni pod an. Kana baya kwamba bado ninayo. Ok adong' go. Oh, sitabaki nayo. Yaye, yaye. Ok adong' go. Oh, sitabaki nayo. Ano bende wach machalo nade? Hata iwe neno ya aina gani. Awinjo Manuel Okeja Augi. Ninaishi Manueli mtu wa yue. Osiepna nang'e. Huyu rafiki yangu namjua. Rabi biro timo. Rabi atatenda. Kata obed ataro machalo nade. Hata iwe kiasi gani. Dwaro dichuo mawacho niya. Nataka tumuone Bwana nasema. Kawuono adonjo e piny ruoth. Leo ninaingia kwa ufalme. Kuma wacho ni kawuono adonjo e piny ruoth. Mwanamke anasema leo naingia kwa ufalme. Jordan nolal. Wa Jordan waliwacha njia. Akaitazama. Ringo todong' gi Akarudi nyuma. Ang'o momiyo Jordan ringo? Bwana Jordan anakimbia. Oneno Jehova. Akaona Jehova. Itugo manade. Wewe unacheza kiasi gani? Winjo. Wewe unasikia? Satan nodwaro ng'e. Shetani Nani anastahili ajue? Yesu ne ok odhi e msalaba ne tugo. Yesu hakuenda msalabani kwa Kendo mchezo. idwa ni nyise ni an oseng'iewa. Wewe unastahili mwambie nimeshanunuliwa. Chulna nengo moromo. Nimelipiwa bei ya kutosha. Chulna nengo moromo. Nimelipiwa gharama ya kutosha. Nengo mochulna oromo. Gharama ambayo nimelipiwa inatosha. Satan winj mano. Oh, shetani usikia hiyo. Jioni. Satan ludo gi lwete nono. Shetani atabaki mkono mtupu. Kichungo Yesu amila. Ukinua Yesu amina. Atego gi loyo. Oh, Bwana wa miujiza. Alfa gi Omega. Alfa na Omega. Biro loya loya. Atashinda tu. Odhiambo ne. Oh, jioni ya leo. Yesu no. Yesu huyo. En ka. Yu hapa. Yesu no. Huyo Yesu. En ka. Yu hapa. Kawuono. Leo hii. Dwaruru. Watafuteni Ruodhe. ufalme wake Wachne makare. na neno lake jema, Wachne makare. na neno lake jema. Pinyruoth oromo. Oh, ufalme wa Mungu imetosha. Pinyruoth oromo. Jina la Yesu imetosha. Ang'o manichung'ie? Mimi nimesimama mbele wake. Ang'o manichung'ie?